TV. Nokoromogi jokenya ma kwan gi ohewo milion 1 dhi yudo konyruok e bwo chenro mar Ndoto Zetu ma itayo kod riwruok mar Safaricom Foundation. Safaricom Foundation olando chenro madhi muonyo siling milion 210, chenro mamenyo jiwo sectors mag thieth, sekta mar somo kod siro uchumi mar jopiny. Ndoto Zetu geto konyo jopiny e pacho ka e jiwo dongruok margi kendo bero ngimagi kokalo e sirogi e yore mopogore opogore. Thank you. Safaricom wants to continue to celebrate with Kenyans and to improve the lives of Kenyans in every small way we can by giving back and also acknowledging that there's much more you can do beyond all the profits that, that we make. You don't impose projects on people, but Kenyans have invited us to partner with them. It has been a great joy to see lives being transformed because of the little contribution that we make in support of their ongoing activities.